Mokwongo ichak kuongo itwegi gokinyi kapok otwe Mana gi mapiyo piyo kwa dhi e yweyo mondo waduoke. Ok wadhi kata e yweyo. Eh. Wadwa wadhi e wach machielo. Eh, mana piyo piyo. Owacho covenant, suggestion, mago to weche Proposal. siasa. Proposal, mago weche siasa. Oja siasa, aja siasa wang'e mago. To gima wadwa duoke, waduoke mana e ndara mar commitment. Nitie gima waluongo jo kisungu ni commitment. Singo. Mano koro wuon owuon. covenant, mano wuoye chien. Ah, ah, weri commitment gi covenant opogore. Kendo mana covenant be koro be duong' ni kata commitment. To ka jasiasa owacho ni I commit, tiende ni asingonu. Ing'e ni Mheshimiwa Widi en ng'ama olony e weche mag siasa. Kendo ong'eyo ni kosingo gimoro to oganda gochone nikech gima osingono. To ka ni isingo nyako niya abiro ng'iewo ni chai gi mandas. To koro ibiro to koro ichako miyo nyako nyoyo gi nyuka. To ng'iyi iwacho ni eh to wuoyi ni mane wacho ma chai gi mandas ni. To koro nyoyo gi nyuka ema omadho ni. Ojari. Ojari. Emomiyo jo Kenya sani koro ojaro sirikandni. Ging'iye no sing gima ne gisingo otamogi. Iwinja? Notamogi. To kik wago tach e wachno. Gima duong' ma an awacho ni wang'eyo ni weche ok beyo. To gin sama weche ok beyo mondo mi gikony jopiny adieri ni weche ok beyo to girendo arenda giumo mana ni girendo arenda agoko ema gigoyo aeure agoko nwanyiso ni loruru piny biuru kuma jopiny nitie ka aego agoko mondo iwach ni tijni otami mondo okonyi to jo Kenya biro konyi mano e gima wawacho Tich otamo sirikal.